Ramogi TV. Owuok gwenge ma Njiro nyaka Ramogi wadhi nyaka gwenge ma Baringo kuma piny owacho otero jolweny gwenge ma Kapindasnum e kaunti ma Baringo kaluwore kod monj mag jokuo jamni mane otimore stesend obila mar Majoni makono kendo cholo rakruok nyaka sikund primar ma Kapindasnum. Okang' ma kama okaw marano ni arita obedo mongirore e kinde ma jopuonjre ikore ne penj ka jotelo makono nyiso bad migawo mar arita mondo mi onon ndek kalapapla moro mosebedo ka fuyore gwengego ndalo manok mokalo. Ndalo achiel bang' jomaundu manyayo kuo jamni nyandwat mar Hoho mar Okak rakore kod obila mag Majoni e gwenge ma Kapindasnum. Rakruok mane ochwe nyaka sikund primar ma Kapindasnum. Jolweny ma pacho ka otere gwengego mar neno ni chenro mag arita odok e wang'e ahinya to e kinde ni ma jopuonjre ikore ne penj. Magi timore e kinde ma jakom mar komiti mar weche mag arita e od bura mamalo Gabriel Tongoyo otelo ne jotelo mag Baringo e romo kod apisa mag arita e kauntino kaka yor manyo yore ma inyalo tiek godo maundu. It is something that must be investigated. Na kama kuna watu waliuzika, regardless who they are, we don't have sacred cows, they must be brought to books. We are all aware that the president has put a very clear roadmap and plan on police modernization, where our police officers will be enabled to tackle and able to address the issue of attack from the criminals. Jotelo go moting'o seneta ma Baringo William Cheptumo, jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren kod jaod bura mar kaunti ma Baringo oseo apisa mag arita kuom golo weche ma opogore e wi monj manyoro. Mimi naomba hivi kwamba operation ianze. Haijafanywa operation sehemu hii, hatujafanya operation. Sasa mpaka bandits wanatufanyia operation, na sisi tulikasete ili operation ifanyike. Lakini sasa tumekasete operation ifanyike, lakini badala ya operation ifanyike, then bandits wametufanyia operation kwa kasete meni yetu. Bwana Commissioner, and I'm happy our NIS man is here. I want to demand from here today. We cannot be in a country where we are able to discover all these issues and we are not able to reveal who these people are. I am calling for thorough investigations. The criminals are daring the government, they are daring the security, because now kama operation ingefanyika wangewezaje kushambulia kituo cha polisi hapa ya GSU. Jotelo go nyiso piny owacho mondo non ndek kalapapla moro ma wachore ni osebedo ka fuyore e gwengego mar ng'eyo gima dipo ni omanyo. Kuna chopa ambaye inatembea hapa na ilikuwa imeshuka hivi majuzi na ikawacha mambo yake inashuka katikati ya bandits. Na hiyo chopa huwa inashukanga, ni kawaida yake. Na tumeambia serikali kwamba puata mwenye chopa na mupuate mwenye chopa, na tuhakikishe kwamba naye amekuja kuandika statement. Na hii chopa ambaye inashuka mahali kasete ya serikali, na ni chopa ya kibinafsi na sio chopa ya askari ya Kenya. E kinde ma piny owacho kod jotelo medo keto kenge mag manyo kaka inyalo tiek monj nyandwat mar Hoho mar Okak, luoro medore gwengego bang' arife manyayo kuo jamni nyomonjo gweng'no otieno ma piny orugodo kawuono ka kaunti commissioner ma Baringo Sangolo Kutwa osingo ni gitimo duto manyalore mar tieko chuth jokuo jamni ma osebedo ka sando jopiny e gwenge makono kendo neno ni penj maduong' otimore maonge kod ng'ikruok moro amora. Tumeimarisha usalama na watafanya mtihani hapa ili tuone kwamba kila kitu iko sawa. Wakati ya shida ya jana huko nje, wakora waliweza kuharibu stima. Stima jana tukua nayo, but we have called Kenya Power and currently they are putting back the power. Kakoro penye madongo mapacho kamiti migiko higa kayo machiegni. Geno mar jopiny kaachiel kod jopuonjre ni piny owacho biro chopo singo mare mar keto arita mongirore ne jopuonjre ahinya to nyandwat mar Hoho mar Okak mar neno ni jopuonjre go timo penj maonge kod ng'ikruok moro amora. Ramogi mag kaka weche chalo